pare e yo machalo nade kata ing'eye kata ning'eye kaka ng'a. Ing'e ni Ogola nie makoro nye golo picture ma joluo mancha nie lweny. Nikech kirango chakre ndalo manoyudo independence. Jolweny mane kata jatend piny noluoro kata nohero mokwongo Kenyatta ne en department manyogolo Ogola ni. To kanyo kirango yawuoto menchen gatie. Mane en kama ni nyalo ndikie ng'ato ma eidho chopo e klas 14 oro ja university. To noduogo kethre mana bang' 82 ka koro nene nitie kuma notimore. Ema ne secular choduogo wuok bukoro ne duogo gima omage power mane gino. To mana kako wadwa ni owacho gima wiye wilgo no ng'ama nogolo ka okare be ne nodluo. Iwinjo i Kenya Air Force. Ngeche ni piny en piny ma kom mithuolo maber ma owachi ni kori tig gimisomo. To ngeche ni kara joluo nyalo konyo piny. Omiyo an gima nyalo kwacho en ni gima nyotimore ni arangi malong'o Kenya to so ywag. To Kenya ko ywag iyo mowinjore wa ywagi. Nikech sama ng'ato kako Ogola onindo to ji nyaka penjre to onindo nang'o. Ing'e nunu neno Ogola to kuneno Ogola to Ogola ni expose machan nade ng'ano ma wiye rach ma mafundu. Kiwacho ni o expose wane jomage to konono nitiere maling'ling moro ming'e. Emo awacho jomara mafundu. Nikech ing'e ni ng'ama general gima chanda gini ni ng'ama gato kaka General Ogola kadhi kamoro to nego dhiga complete office. Complete office oting'o jomage monego bed. Complete office oting'o the technical bench. Nyone obed no Ogola sonwang'o survey makucha. Terrain makucha nyone obed no sosom. Bong'e ni yamo biro ringo kanye. Ok ang'e ni manifest wacho nang'o ni nyoro jogi olal ne headquarter at what point. Kintie Kenya kae kama yamo koro kinyal yude kata kiwuoyo ng'ato on the other side. To kanyo nyone go timang'o. Nikech ok ong'iso ni jo military intelligence onego bed nosomo piny ni. Maging'eyo nitie area moro makoro ndege is not